Seche ma koro nengo modhi nyamburko medo idho, moko kuom johala matiyo kod nyamburko osebedo ka manyo yore mopogore opogore manyalo kelo negi fuong'ruok. Achiel kuom yorego en tiyo kod nyamburko matiyo kod teko mag sitima. Dibed ni mano e yo machielo ma koro biro reso oganda. Edwin Okoth ne wuoyo kod moko kuomgi kendo miyo ler e wachni. Kaka nyalo ringo onge nikech fuel medore piny moru. Wakia ni koro pesa wa mwasolo kama ikaw kuomwa tax. Gito gidhi kanye. En ywak ma koro osebet kuom dweche 4 mokalo. Kendo ywak ma kamano nyalo dhi nyime dweche mabiro kaluwore kod nengo modhi mag nyamburko ma pod wachore ni nyalo medo idho. Johala yuto gi lwar. Nengo mag wuodhe bende koro medore. Medruok ma koro neno e chiegni mwandu duto moganda nyiewo. Kata kamano, lore yore mamoko nitiere ma oganda nyalo tiyogo. Achiel kuom gin tiyo kod mitokni ma ok ti kod petrol kata diesel. Gin nyamburko ma ichajo mana kaka ichajo ng'we yamo, kendo kembe ma chajo gi wacho ni ohala ok osebet marach. koro yudo ka kochajore gi 1 hour to okava kilomita 400. Kikompea kata kipime gi mar mafuta sani to gimidhi chajo kani kech mar 1 hour ni nyalo kawi gimoro siling 400 mondo ichaje, then oteri kilomita 400. To mar mafuta cha ibiro yudo ka mafuta ka beche ni malo to kata kilomita 400 inyalo tiyo gi pesa moingo 2,000. Ne jogo matiyo kod nyamburko go, yot ma gineno ok en mana bedo ni ok giti kod modhi mag nyamburko ma nengo gi osiko ka medorego. Nyamburko matiyo gi stima ni tije yot. Kiringo kode to wechege tin nikech kokethore, gik makethore kuome tin, opogore gi matiyo gi mafuta. Matiyo gi mafuta en gi injin, to ma to ringo gi mota kende. Matiyo mar mafuta sa asaya itimo service, ibiro loko oil, ibiro loko filter, ibiro loko plugs. Ma onge kamiloke filter, onge kamiloke oil, to onge kamiloke plugs. Nyiso ni tije yot kendo pesa mitiyogo kuome tin. Medruok mar nengo mag diesel kod petrol ma seche moko bende nok mar gi neno koro osejiwo paro mar kelo apiko ma bende tiyo kod teko sitima. Okang' ma igeno ni biro nyayo ohala mar jo apiko bende. Ka japiko boyudo matiyo gi stima kendo mar apiko no ber nikech en obiro gi betri 2. Koro inyalo chajo betri nine to moro cha idhi godo mbele. Wan sani wang'iyo sana jowa mag boda boda mondo wadhi wami jo boda boda apiko matiyo gi stima. To wasetimo nyaka nonro matut manyisowa ni apiko matiyo gi stima dhi duoko bech boda boda kod bech yo wuoth mar boda boda piny gi nus mare. Ywak mantie en mana ni kuonde ma ichajo e matoknigo ok ng'eny ahinya to e gwenge man mabor kod bombe madongo kaka Nairobi. Kuom ndalo mag dweche 6 mokalo ka yande na nyiewo nyamburko ni, ne kuonde chajo gari ni ne tin ahinya. To kembe osewuok kaka ChargeNet kod mamoko moseketonwa kuonde mwachaje gari gi. Nyiso ni ka wamedo dhi nyime to wan gi geno ni kembe gi pod dhi medo ketonwa kuonde mwatime charging ma ng'ata ma nigi gari manyalo dwaro kar charging biro yude yo mayot. Nyamburko matiyo kod teko sitima bende en achiel kuom yore masani siro kod jolony manene kaka achiel kuom yore mabiro konyo e kedo kod kethruok mar alwora kata chido mar kor lwasi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.